Wach mane gombo medo gi mogik kwatieko. Erokamano Sharon. Kaka asefuono ne jopiny en ni chik mar omenda mar 25-24 nigi geno nikech ka in jaket mwandu e Kenya ka to anyalo mi assurance ni nitiere stability e microeconomic environment ma Kenya ka. Interest rate is stable, inflation is down, exchange rate is good, the shilling is stable. Nitiere investment mang'eny ma sirikal ugeno kendo oseketo e agricultural sector, manufacturing sector, climate change. Nitiere investment ma sirikal oketo e weche mag somo, weche mag health, to gi weche mag social protection. Sirikal bende oketo pesa maber madhi e counties. Anyalo lombo jothurwa kata investors mondo gikaw opportunity ni mondo giket mwandu gi e Kenya ka. Cost mar electricity is going down, exchange rate is good, credit rates are okay. Energy, weche mag gas, weche mag natural gas kata gas ma mitiyogo e weche mag kembni gi ni piny. Jothuro kaw advantage mondo giket mwandu gi. Ka in jaloso mwandu kata jago ohala bende thuolo mar reforms ma government oketo e gratuity, weche mag mortgage, weche mag zero based accounting, weche mag accrual accounting, e-procurement, magete chiwo kill a lot of efficiency and effectiveness a government service delivery. Omiyo piny ber, jothurwa bedrum na mos, kaurum na ohala, ketrum no kanda uket mwandu mondo weche mang'eny odhi maber kamano.